County Maseo bile sub-county Mabondos chakote mapedha marmanyo junjore ariyo manyocho monjo duka moro chiro majigo komanoregi magina ku kido mar AK47 kenlal gyomenda mayo gana miechel gi prangwen bangwe wuon duka no kod hinyruok e bade kaka Steve Bicolero tipo ariyo magwang dede yango kaka jonjore go no monjo duka moro mokwongo e laksa beach marutieno motone monjo Ezra Gumbe dukane majigo. Wuok tich tarik 2 dwe mar 2 e laksa beach gideka 36 Ezra Gumba nitiere duka gi jotije ne adek ka gigoyo kwano mar loro tich. Apoya nono jonjore ariyo monjogi ka achiel manregi ojalo e kinde ma machielo to chopo koting'o magina kido mar AK47. Mana kadimo wang' nono achiel kuomgi pamo jotije mag duka no gi ojalo kendo giduto gidhi elo kalore kod chik ma jonjorego golo. Bang'e to tipo mag wang' dede yango kaka jonjorego thothni mar yawo duka kendo bang'e to gichuno Ezra mar chiwo omenda duto manoriko osemako e odiechieng'. Bang' thuolo maromo dakika 2 saa 5 gi dakika 38 jonjorego wuok oko mar duka kendo achiel kuomgi duoko ng'e yamo midiyo gi lwedo ne achiel kuom jotije mag duka no kama chielo to ting'o jwala moro ma majan e lwete. Bang' nyiriri machuok jonjorego duogo kendo duka no ka koro giramo ni nyaka Ezra Gumbe migi omenda duto e kinde ma Ezra to ywak ni lwete odong' nono. E kinde no jotije adek mag duka Ezra yudo thuolo mar chungo gi ng'we aputh njiri kendo gichako goyo koko mondo jopiny oresgi. Kae ema jonjorego wuok e duka kendo giidho apiko ma jariembo mare noriko ritogi. Kalure kod monj makamano Ezra Gumbe wacho ni noyudo hinyruok mopogore e fuoni mag dende kod wito omenda mohew gana 140. Sama ne jogo atakwa no ayudo lal e mwandu mane wan godo kaka an johala usi toke kae seche go nane tich kaka pile koro sama ne atakwa no do kana uso na ayudo lal mar 140 to 150 kaka uso ga roughly kech pok na loro maber but mane pesa mane gidhigo plus simba matiyogo mapile plus simba mar mpesa mane atiyogo plus simba siepna mane en godo e fuko ne bende gikawo. Mago lal mane wayudo kasto gitong' mane otong'ani bende naneno gi sama gidonjo kata sama wating'o wang'wa ni waneno gi mosong'a mane tong'o bwana ni kako yating'o wang'a ta nene kotong'o bwana ni beti mokwongo then gidonjo iye gite sama ne jabeti ni odonjo jabonde ni nodong' e dhot then gidonjo gite iye sama ne gidonjo ni manwa yudo thuolo mo escape koro nwadhi kamano mwagogo koko then giwuok e ng'weche i duka gikawo apiko kama ne giweyo kato gidhigo. Bang' goyo lipot ka obila Ezra kod jowete neno ywago rochruok mar arita kwe e chiro majigo ka giwacho ni kweth mopogore mag jonjore osebedo ka monjogi kendo rocho chenro mar ohala e chiro no. Okwamor nikech higni mok tin ne higni 2 an maloso kani nabedo attacked magi jokwe kata jonjore no maya pesa manyaka gisani pokari kawa poda kwano lal mane gimaya kendo ne gitong'a magiweya gi injuries. Gisani wan gi shida mar insecurity ajigo ka nikech mokwongo station maro ma kutiende ka onge mtoka manyalo miyowa gi patrol malong'o mondo mi wayud arita mapiyo kata ka gimoro timre. Koro wakwayo sirikal ni kanyalo medowa arita komedo jogo tiendego mtoka manyalo miyo wabed gi security motegno makata ka gimoro timre aina no to ginyalo chopo mapiyo mondo girescue kaka johala majigo ka. E wi mano ne gikwayo obila mondo oruch chenro mar timo nonro mane ne giyudo ratichgi kendo achijego oyangi. Mar kamera nitie kendo wasetero negi gin godo ma jogo gin joma samoro gin ma joma ji ong'eyo koro wakwayo mondo otim nonro mondo adier obedie nikech gima kamano koro bende timre ne ng'ama tiyo matek matimo gike iyudo ni mae kamano to lal dhi kamano koro onego dhi nono kamano onego yudgi. Omiyo wabuok makata sani waluso to waluor waloro chon to light bende onge makata dine bed ni light nitie jogo dura neno chon nikech no gin joma obiro sechego
chalni ne gin around ka ging'iyo kaka situation mar Ajigo chal. Koro an anyalo kwayo government mondo okonywa gimi jokotiende police station Land Cruiser ma ginyalo biro go ka in case ni nitiere gimoro marach to wanyalo raise alarm to gichopo ma gikonywa kapok odhi e situation manochopeno. E tipo mar wang' dede machielo, kweth achiel mar jonjorego nomonjo duka machielo otieno mar tich ariyo tarik 3 dwe ni e lak saa 5 wang'e, gino makelo penjo mathoth e wi jonjorego. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kawuok e lipot mar gwenge mag Ajigo ma bende nitiere sub county ma Bondo, county ma Siaya, wakaw